Jochiw thieth e bwo chenro mar Universal Health Coverage okwedo winjruok manyocha ogo chapa kod migawo mar thieth e wi orak margi mar tich ma bende noyango ni koro oketgi e lwet sirkende mag kaunti. Kaka Judith Omondi leronwa, jochiw thieth go koni ok gibi dok e tich nyaka migi barupegi mag tich e yo maongirore kaachiel gi miyogi omenda magi maraheri. En ng'anyo ma erameny ne oseneno ka gima biro. Ng'anyo ma obiro jumachiel bang' romo e kind migawo mar thieth kod jotend riwruoge mag jochiw thieth ma opogore ma jogegi ne ondiki orak mar Universal Health Coverage. Ich wang' kod koko ne oneno e kinde ma jagoro maduong' mar kuko George Gibore ne odonjo, achiel kuom jotelo mane oromo kod jatend migawo mar thieth Aden Duale. Kata kamano liekore ni ne ok gichung' kod dwaro mag jochiw thieth. Motelo ne romo kod jatend migawo mar thieth, jochiw thieth gi ne osebago ng'anyo kuom mahaw dweche 4 ka gisundo piny owacho mondo mi ondikgi e yo maongirore kaachiel gi miyogi omenda gi maraheri. Tumekuja hapa, tunalala hapa leo, tuko na night vigil, bado tuko strike na tunakaa hapa mpaka tutoka hapa na barua. Kama si barua, atulipe gratuity na atufute kazi twende. Fires or fires. But by the fact that we have worked for 5 years with no gratuity, we have been asking for our conversion to PNP and you have not commented about this. Most of us, that is 44 of us, have died in the course of duty, including one who died today in the morning. Akuja hapa maandamano. Bende giywak ni tend migawo mar thieth oyiengore konchiel e lai mag thieth ka gikoni lakteche kende ma ichopo dwachgi kama odong' to chalo kiye. Is the ministry the same as KMPDU? Are they the only health workers in this country that every single time we are told we are going to be absorbed, we see the terms of KMPDU being changed? So this morning we want to ask the Ministry of Health, does it serve only one cadre or the 18 health workers cadres that are in this country? Kalore gi report mar migawo mar thieth bang' romo mane obag juma ma okalo, winjruok ne obedo mondo michwal jochiw thieth gi e counties gi winjruok mar tich manitie sani ka girito bajet ma higa 2026-2027 gino ma okwed kod jotend riwruoge gi ma koni ne ok gibedo kod winjruok moro amora mabero ngima jochiw thieth mag UHC. Mimi nilikuwa kati ya wale viongozi tulikutana na waziri last week na hakuna mahali tulielewana, mnisikiza vizuri. Hakuna mahali tulielewana ya kwamba wafanyakazi wanarudi kazi bila gratuity. Hiyo vitu mliona iliandikwa na lugha, sikizeni hapa. Hiyo ni vitu yao. The agreement that we saw that is between the Ministry of Health and the Council of Governors, we already rejected. Agreement is not resolving the dispute between the workers and employers. They are resolving the dispute between themselves. Jatend migawo mar thieth kata kamano e chung' mare ma otegno e oboke okoni ne gibedo gi romo kod jotend riwruoge gi kendo jotije gi biro chwali e counties chakre mar 7 higani ka ndiko gi e yo maongirore to biro rito nyaka hik omenda 2026-2027. Ng'anyo ni mar jochiw thieth matiye bwo orak mar Universal Health Coverage biro e kinde ma juma ma okalo. Riwruok machielo mar lakteche ne obago romo e boma ma Mombasa kama jatend migawo mar thieth Aden Duale ne ochopie kendo chiwo singo mar chopo dwarogi duto mane omiyo gidhi e ng'anyo. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Doho ma JKIA ochiwo chik mondo med Dine Abel Ochieng ma en director mar LBDA kaachiel gi Edwin Oduor ma gin achije ma itudo gi